Joriemb bodaboda e kaunti ma Migori opogore paro ka otenore kod chenro mag choko omenda mag liel kod dongruok ma itimo e genga peyni kod chuny bombe e kaunti ma Migori. Pogruok bende nitiere kind joriemb bodaboda ka otenore kod golo osuru ne ten kaunti no. Pogruok kind joriemb bodaboda e kaunti ma Migori pod medo bedo maduong'. Ka nyaka sani nitiere gube mag joriemb bodaboda magolo chung' mopogore opogore e chenro maggi kaka joriemb bodaboda. Pogruok ma kama stud kod josiasa obed nyaka sani kosedonjore e chenrogo mag joriemb bodaboda nikech ginte kod ajenda mopogore opogore. Nikech kaluwore gi stages ma wan godo, ng'ato ka ng'ato nigi right mar support ng'ama odwaro. Kaka stage antiere gi jok ma support Ochilo, nitie joge Nyamita, to antiere gi joge Masara, to an gi joge John Pesa. Wakikore masa mora mora wabro kawo sides, nyiso ni koro ok wanya tiyo kanyakla. Josiasa gi osebedo ka tiyo gi nyithindwa e yor fujo. And mano wakemea kwa kauli moja ni hatutaki. Nyaka sani nitiere gwenge ma joriemb bodaboda ok gol osuru e kaunti ma Migori. Ke gwenge moko to joriemb bodaboda koro golo osuru. Very well that we are supposed to be paying tax. We are aware because Migori County is our county. But there are some agreement we made with the county government. Out of the 3, we have received none. That is why we insist that before those agreements are fulfilled, we are not going to go back, we will not pay tax. Chenro ma choko omenda ma siro chenrogo mag liel kod mag dongruok e chuny bombe ma itimo go joriemb bodaboda bende nyaka sani koro osekelo pogruok e kind joriemb bodaboda. But we realized before even starting the Harambee, some goons were sent. And when they came to the ground, they were telling us that they will not allow us to conduct any fund drive there, any Harambee, without consulting the county government. Moko joriemb bodaboda mowuok e sub-county ma Suna West wach ni piny oselony kendo ok ginyal yie chenro mar choko omenda kata goyo harambee ma itimo e chuny bombe kata e genga peyni e kaunti ma Migori. Harambee mitokoga e dho ndara gi miyo ji nenowa kaka bodaboda jomoko machandore. An kata kung'iya kama ok achandra. Miyo ineno kaka jo bodaboda jokwecho. To wan mano nwasea e timwa motelne gi president marwa Stephen Ochingo Kwanyo. Ng'ato kotho solne ure stage. Weuru to kwa jie pesa dho ndara. Harambee mag dho ndara ma ng'ato picha ni ringo e dho ndara left right, hiyo tumekataa na tunakemea kwa kauli moja. Wach mar harambee mithogoago e stages ma jo stages ni roketwa githogoago harambee ma giketwago gi lweny gi jotelogi ok wadware chakre kawuono. Bende wadwa ni gavana ochung' farm na harambee moro amora migoyo e town ok wadwar. Omiyo harambee migoyo e chuny town kakelo burugo mondo chikgo nyithindwa ok wabidwaro. Wakwayo ni ka ng'ato nigi harambee oter kama owinjore, kwa mfano sani skul olor. Wakwayo ni ka nitie harambee kata nitie choko moro amora iter kuonde machalo Migori Primary. Kata be joriemb bodaboda osebedo ka ywago rochruok mag arita kwe e kaunti ma Migori. Moko joriemb bodaboda bende wacho rochruok mar arita kwe kod ikelo kod ywaruok mag siasa e kaunti ma Migori. Utemane mondo uluongnwa PS ubedo kode piny mondo one kako nyalo timonwa issue mar security niendi, nikech kama wachope niendi issue is more of political than security. Itafute mbinu yoyote ya kutupatia ulinzi, ingilie kati kupitia kwa viongozi tuliowachagua kama wabunge wetu. George Juma, Ramogi TV, Migori. George Juma.